Gimomora Matin. Omulo omulo ODM ne en duond bura ma sama ne weche tek jatend piny William Ruto noywayo machiegni mondo gibedgo ma kwe obede. Sama samoro koko nyalo betie kata mana UDA samoro ok nyal neno maber ahinya. Ang'o matimore kata mana ka ing'iye oko kama untiere mok samoro joma nie ODM? Ing'eyo gimomiyo orachnwa nikech gima waseketo osiep kendo osiep ma waketo mane wachako gi jakom Uketo gi- wacho 10 point agenda uketo gi ng'a? mwaketo mwaketo gimoro amora obedo maber. Ineno Nyanza omi priority development nitie Uketo Nyanza. iu e osiep. Matimore. Development king'iyo Mbadi ni Nyanza ma ji complain nikech otero stima Nyanza. King'iyo Otero stima ma Nyanza Opiyo kanyo. Wandayi, Opiyo Wandayi ni Nyanza otiyo kaka chadi. Ray Omolo. Ray Omolo tiyo nyaka gi iluongo ni Yes, Oluga. mon liete. Jogo tiyo gi Nyanza kendo Nyanza develop nenore. Lakini gimomora ni weke owacho ni gin jo one term. To gimomora niya ni kare ma miyo gi kik go it Owacho ji. ni en kaka owinjo kowuoyo, ok ni wan. Ok owacho Ah, ni owacho maber. Owacho ni kaka iwinjo Kel kawuoyo. joma riek e Maber, studio. Owacho maber ni en ja one term. Mano gima nyiso weke nyisowa maber. Kech owacho, ing'e ni kiwacho ni ok aja two term, kata in ja kanye. Donge ok donge in ja one term. Koro nyisowa ni kare Sifuna joma gi, weke gini go tim ineno gi ketho go jo ODM gi gin jo one term. Koro gima chanda kendo gima chandowa ma iwa wang' kabisa ni joluo osebedo ka gore ne 50 years. Wan wagore ni rembwa chwer wan wan e ndara. Wan mwakelo ne ji democracy. Sana wacho wach Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro mokoro gero school ni. En gisebedo e government for how long? Higni adi? Sani jo ODM nodonjo nwarwako gi gi e dirisa. Sani ji bet e mesa, ji dwa yang'o dhiang', ji te mondo ji obed oket wigi te ji oyang' dhiang'. Democracy oyiene, internal democracy ber. Sani kade giwacho ni gin genuine, ni wan kaka jo ODM wang'iyo mbele, wadwa dhi for wadwa support gimiluongo ni broad base ni. To wadhi kata ka gilaro leadership mar ODM to onge shida. Lakini kawo pesa kuom jomo chawa ka owacho wacho wach Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta mano miyo jakom wuoche ni jakom oidho go Mount Kenya. Jakom ni tumempatia kiatu. Wan kane gidwaro kura mano support Jogi Kibaki. nochamo pesa Nwanyisogi ni agents. gilonyo lewni mondo gigo abal e Uhuru Lake nogolo Victoria. pesa agents ma gichamo jodong aich. Wan wanyisogi mondo Wiwi. gigo lewni mondo jogo abal e Lake Victoria. Gin ne ginyiso jakom mondo orwak wuoche. Ne gigo e piny. Sani, We umulo tieke. kane jakom nyono wacho ni mondo ji odhi Canaan, niwinjo kowacho ni dwa chopo River Jordan kelo shida. Nyoro nyoro ka jawa Munyoro cha ema nyowacho ni nitie shares ni oko, kata jakom no waketo wang'a ok obi donjo e State House. Waketo shares kacha, waketo mtego. Sani koro weke nyiso joluo ni mondo kacha kawo Munyoro nie mondo wadhiye. Mano fuwo. Kendo mano wanyiso weke ni mano fuwo. To kik onyiswa niya nikech weke ok ja Kenya, weke ok jaluo, weke en ja oko. King'iyo Patel, gin gi Patel, gi te, gin foreigners, gin foreigners. Wamiyo giwuoyo kaka giwuoyo no, ok wabi yienegi. Order, Into no ija Kisii.